kod adek arwakini machiegni twak marwa mar ratil chakore gi sani wan ka kod yawuot luo mwadwago godo siasa ni yo makare ahinya odwani mondo gipimnwa ane ni to chakre kiny dhi chalo nade nikech giko dirani jatend piny nonyonore ni ngang kamaler ng'anyo kodhiye mondo timre piny Kenya kar kamano odiochieng' ma kawuono bende jatend obila e gwenge ma Nairobi Adamson Bungei owacho ni ok gipuodho ng'anyo mar Azimio e kindeno Raila Amolo Odinga kweth mar Azimio gilange to wacho ni gin gimo chiko nyiso gimono gitim en mana ni nyiso obila ni gibiro dhi e ng'anyo bed ni obila oyie mando koro wacho obila nikech gin gisenyiso obila ne winjo bed ni gidhi e ng'anyo ma gin weche modwa go e mbaka nyakwara Ramogi wach moro bende osebedo ka chando ji ahinya wach mar yawo sava ji penjo ni to sava ni en ang'o odhiambo ma kawuono nyakwara Ramogi anyisi yawuot luo ma wan godo an ka kod Omulo Junior machiegni an ka kod Fred Okango machiegni Fred erokamano nyakwara Ramogi Ajwang' omor mar biro loso kodu kendo nyakwara Ramogi antiere ka kod Dr. Mark Matunga ma bende wan godo achiel kachiel kuwuok boma ma New York e piny Amerika en jalony weche mag tudruok lom nyasani kendo osebedo koluwo siasa mar piny Kenya machiegni Dr. Mark erokamano ahinya Dr. Mark nyakwara Ramogi magi gin yawuot luo ma wan godo sani kata kamano wadabede twak ma go ratil piny kawuono ratil nyaka lwar e lo nyakwara Ramogi chieng' mabiro chungo ratil kendo ni biro bedo machal nade kawuono nyaka lwar e lo Omulo yo ng'any koso we ng'anyo marang'o nikech ka iwacho ni ng'anyo ing'e ni ng'anyo nyaka bed gi tiende ang'o ma gidwa achieve kane en wach mogo cost of living no waseduoko mogo piny koth chwe tinde ncha global warming cha mogo modwok piny no ni gani mogo sani man malo ahinya en 170 mano man malo lakini ma kango gini nyiewo Kileleshwa gi Lavington macha en ka 200 lakini gima ng'eyo ni mogo osedok piny sani koth chwe ji sani doyo beche mogo dhi piny wadhi ng'anyo ne ang'o namba 2 sava manja okango gine wacho wan wanyiso gini Ruto onge kifunguo mar sava ne gindik barua ne IBC kata gidhi e court nikech mage institution moyie manyalo direct IBC mondo yaw sava to sava no nyaka gie ni ang'o miyawe sava ni nikech ncha gitwo ni nitie jomoko Naivasha launch moko mancha dwo ketho sava no to gin giwache to gidhi kuno koro nyiso ni ogin serious koro ng'anyo ni ano kane nikech no wasenyiso gini ji odhi e parliament ji obed piny ne giseyiero tim gi wan no waseyiero timwa ka giwacho ni MP moro mar Jubilee ni e timwa ni ok gidwa to wambo wanyiso gini Kosing be ni e tim gini ok gidwa ko ni MPs orumo MPs ng'eny ma wache ni wagol ng'at wano gibe gigol ng'at gi no to gimed gikete MPs moko to ji odhi uwe e parliament gik ma jo piny dikelo kachacha under article 108 wacho ni public participation jokel memorandum e bunge jo wach gik ma gidwaro gima okango gine dwaro ni namba 1 gidwa ni gidonje sirikal dhot machien namba 2 gidwa kelo BBI mano gima wang'eyo BBI cha nikech nitie gik moko madwarre to wan wanyiso gini wan wabiro gi chuny maler nikech ka peace mar official opposition leader modo keto mondo giket watesre wan wasenyiso gini wayie magi gik manyalo wache parliament to ka gidwa tero yawuot ji dhi ogore kendo ng'wech kiny mago gik moko kony sani ji focus ka gitimo wach gi mar opposition wan wayie negi gitimo yo maber lakini ng'anyo onge gima nyalo konyo ncha giwacho ni ji dhi e state house wagolo Ruto machenjo tamore giwacho ni wadhi gidhi golo IBC gidhi golo sava cha mondo ging'e niche gikelo giluongo ni whistleblower wasenyiso gini whistleblower ni en ng'a okango nchu kuodha na nyocha nitie senator moro e Luo Nyanza en whistleblower karuoyo ga okoti IBC mando no kuodha na chieng' mano wuok kamoro kanya wacho kuma norome to wacho ni nitie senator moro kanyo ni mane whistleblower koro wabedo joma ratiro joma serious gigi mwadwar timo okango ninyiso Mulo gimoro matimore wach whistleblower pok inyiso nyikwara Ramogi Ajwang' bati ing'eno Mulo kono rwako suit awinjo no yatero Mudavadi jatende gi Ruto wuoth to Mulo wuoyo kineno ka en gi chiro go agoge magi jomoyieng gikia gima ng'anyo en Omulo yieng kendo Mulo sani en dhoge opong' kiko wuo oling' thi jopiny mani oko kucho odenyo
gin gi ratiro mar ng'anyo. Pend chik wacho ni ng'ata nigi ratiro mar ng'anyo mar tero oboke manyiso gik moko yiego e apise mag sirikal. Ng'anyo e yo mamuol maonge koko. Mane gima wawacho. Tiwinjo ko Omulo wacho ka ni gik man wadwaro te man wang'anyo ne ni giseloso. Omulo wacho ni mogo ni sani en 170 mogo ma nengo tek mogik. Ma ja propaganda. Propaganda duto tete miwinjo ka Rigathi ga gine cha wacho magi kuma giaye. Gik ma jatend cha wacho onge mogo mosedok piny onge. Ne giwacho ni wigi 2 mabiro gibiro duoko mogo nyaka 150. Wan wanyisogi jopiny dwaro mogo mar 100 kadhi piny pok gitimo. Ne giwacho ni wayier ne gikwayowa ni biuru weuru ng'anyo bi wawinjre uru. Kwa miyo gitim to gikawo ng'ata Azimio miluongo ni Aden Kinan gidhi kete kocha ni manego biwo kodo. Wano kudo wuoyo kendwa wadwa wuoyo kodgi Kenya Kwanza. Tikimiwa ng'atwa kosing magi wacho ni ma Azimio gi tiende gi kite nekech Azimio kupcha ne ni Azimio giwacho ni giwuok chik mar Azimio wacho ni mondo mi wuok kacha nyaki mi notice ndalo 90 ne ogitimo nyaki imi notice ndalo 90 nyaki iwach ratiro gimomi iwuok maogi wacho. To Omulo kendo wacho ka ni Omulo koro kawuono wacho ni ng'anyo ni en ketho sa kendo wan wadhi ketho gik moko. Wan ne wawacho wan gi weche 4 machieng' tich ariyo ni wabiro wuoko ko te to barua mwandiko watero Public Service Commission. Wadhi penjogi ang'o momiyo ndiko ji e tich sirikal sani kabila achiel kende ne ndiko. Mano bende gibocha kumedo kende twak marusani nikech mane onge list mar mano petition. Tich ariyo wadhi ka IEBC wadhi tero boke manyiso ni ne ok wayie gi weche kaka nodhi kendo wadwaro mondo koro tim audit, forensic audit mar server. Tich ariyo wabiro dhi Harambee House mondo mi wakono Omulo gi range ni nengo mogo pod ni malo. Mondo mi wakono Omulo gi range ni pes school fee pod ni malo, pes ot pod ni malo, pes matoka pod ni malo, fair. Mago gik mwadhi timo. Emomiyo tich ariyo wan gi date gi CBD. Na winjo kagi wagogi ni onge ng'anyo kiana iwinjo jothurwa. Adona nyisu gini kena nyisu maler ayanga kawuono e ratil ka. Ng'anyo okonyiso ni wadhi ketho gimoro amora. Ng'anyo en ratiro ma un godo e katiba pend chik 37 mawacho malong'o ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar ng'anyo e yo mamuol e mayom manyalo tero boke mondik e gik ma ok oyiego. Mane gima wadhi timo. To Bati kiwinjo kaka jogi wuoyo ne gibiro gi Sara Raila Amolo Odinga ni kwewi we kikudhie maandamano wadwa no wuo kodi. Ka jolemo nobiro mo winjorego mwacho ni wadhi e Pasaka, wadhi e Ramadhan, wayie mondo wadu wache gi piny mondo kor wawinje gima joka be wacho. To kane wayiero jowa to gitamore yiero jogi ne gikawo ndalo mang'eny kapok giyiero jogi. Kata jatend gi wuon mar yiero jatelo mar timcha notamogi. Dong giko ne giyiero. Yes. To ka giyiero gimiyo wa ng'ato ni Aden Kinan ma ng'atwa. In kidhi Kisera tidhi ikelo ni mana nyaminu. In ida bedo gi nyaminu e ot. In nindo gi nyaminu e kitanda achiel. Mano gima ok wanyalo kendo ok wanyal yie. Emomiyo no wawacho ni tich ariyo wasenenogi, wasesomogi, wasewinjogi, wasechiko itwa. Jogi okoikore ne twak mane wapango. Gidwaro mondo gi buy time mondo mi giketh gik moko. Ine jogi tich otamo. Awacho pile ka pile ratil ka ni Omulo gi lange tich notamo chon. Okay. To gisiko ni gidwani ni giwacho ni wan wadwa donje sirikal gi dirisha. Ok wadwa donje gi sirikal. Giwacho ni wan wadwa chamo mkati nus. Wan jo Raila Amolo Odinga mkati ok wacham ga nus. Mkati wachamo full. All right. Ingene George Bati. Winjo kako kango wuoyo. To kuse form team. To nyi winjo kwa nyiso gini wan kaka inan em problem. Wan wanyagolo ke inan. Kech mano ka problem tie. Ng'ato yiene associate. Yani riwruok gi chama moro. Onyalo resign e chama ne cha. To bedo jakocha. Kate kanisa. Inyawe kanisa ni
isomo nyingi kacha ni sawe kanisa ni umi transfer koro onge kama ndik ngato ni Azimio kwase yie weyo ang'o ma mono gi bedo piny mondo walos gige bunge wan wang'eyo kendo se nyiswa onyiswa ni jakom kaka en oyie gi kaka niche giwinjore gi winjo e wach mar parliament kendo mane miyo njo miyo joka go ahead mondo dhi e parliament to wasefwenyo ni joma en go moluore mosebedo manono liere kotine sani wan wadino Migori wadino Ndaracha mwatime biashara inisenano mololongo madhi ukambani kajo kodino Mombasa Road onge isenano jomotimo maandamano Mount Kenya onge jogi gin giliere koti jakom ginyiso jakom ni okay gike nyalo dhi wuoyo kendi wambe nyaka manyo tich nikech in idhi bedo kako opposition leader watu wadhi bedo kanye koro mane mi wanyiso giwe jakom mos jakom mos fight ne democracy e Kenya ka giwe mos jakom en official opposition leader odhi bedo ga peace mare jomodongo gini giri 2027 giri 2027 nikech gimia wacho abro mi thuolo maduogo gimia awacho kamano okango ni wanyiso maber ka give me advice jo Azimio king'iyo ni gin gidwa keto ni woye wuotwa wan wasegore no opposition wan wadagore no opposition 50 years jomoko wabe wang'ni okwa ywe wamiye jo wakamba bogoe kata jo Mount Kenya kata jo wakale wambe wabed mos nitiere jo moyier no opposition nikech kanye giwuok Dubai nye gidhi kanye gikwong gidhi mana kumwantie stronghold wa ang'o mane mono gi ka giwuok Dubai gidhi gi Kiambu koro ina issues magiwacho adam issues magiwacho kagiwacho wach mar ndiko ji e weche marach magi mosetimore chakre ndalo Kenyatta Mzalendo Kibuja mane chairman mar NCIC 2012 ondiko report nondik maber mon oketo statistic kaka kabila indike tich ndalo cha ne gine sirkal dak ne report ni obed implemented ang'o mi sani koro ka jomoko indiko ji koni gi koni kuka ni mano ken issue ma report mane Mzalendo Kibuja ndiko cha emodhi e bunge otim namba 2 sava miwacho ni nje onyiso gini sava wan waonge go again technology ano kanya wacho ni server en chumbe but server en file makano information ochalo kaka kidhi form 1 to imi index number ni nyalo trace go ochalo ne pathway server ni wanyisi server ni inyalo kane iCloud kadi nyalo kane premise moro to onge kama wacho ni okane ABC kuma gido petition no order sama wacho Cherera 4 yes Cherera 4 go ngama nondi ogolo gi tich ne gigolo koki gi kende gi resign koro wan wadhi golo gi kanye ng'ato kosetho ichiere koro wawere gi weche mang'eny wawe chalo jo Kenya wawe Kenya ringi sani ji puro nicho wacho nincha gitwone ogidwa chiemo Nyanza mkikwa migi chiemo nike Nyanza chiemo ntie chiemo ka ji ntie Nyasaye ogwedhu wan wachamuru mogo jamani gikech giweyo dhi enda Miriambo Isowacho Miriambo kapoko maybe ng'ano luongo Mark Matungo wacho Mike iwinja omulo we chak gi kar server miwacho cha owacho ni server and file mikane information omulada puonji chik kawuono chik wacho niya e pend chik 81 wacho niya ni ka IBC timo yiero to nego bed yiero ma ler ayanga yiero ma oriwo ji te yiero ma yom yiero ma otim gi independent commission to kani neno yiero man wadhi e kono aya Chebukati osiepgi no wuok gi result mage to ka jo gilange ariyo koro ne gin ji adek to ka ji ang'wen ma Cherera gi wetene owuok kendo wacho ni wan kaka commission to wach no kwa yiego to ere kaka giro ne ni ratiro to ere kaka ne na yanga omulo namba 3 chik wacho ni ng'ata nigi ratiro mar nono kendo yudo information ma sirikal ni godo ka information no biro tiyo kendo biro konyo ratiro ne omulo wakonyo unia information manie server kacha wan gi ratiro mar dwaro ko luwo namba 35 mar pend chik koro kik buogru ang'enu luor ni server cha ko yaw to urumo serumo chon jogi no serumo wan wawacho ni George Bati server cha to nyaka gi yaw emomiyo gikelo tulo wawacho ni mogo nyaka dog piny emomiyo gikelo tulo wawacho ni commission kacha sama ne joko chung ticha wan wadwaro mondo wabed gi commission
ma ayiego, omulo yiego, bati yiego, matongo yiego, dana madala kuchu yiego, mamo yiego, jite yiego, mane commission mwabro dhige yiero. To gik magidwa miwane, mano commission maro mulo gini, mano commission of Kenya. Alright. Awacho kenda nuoyo. Yes. Tichare yo mulo. Mano wa mi umana date. Okay. To wawacho ni agoko mugoyo cha, goura ga agoko cha. To jopinto ng'iyo kendo unwacho ni wan waketo utesre. Owacho ni wan kaka joka nyanam, kaka jo azimio ni wane wan opposition. Omulo achiel ni en ong'eyo kumwae. To wacho ni en sani kech koro ene ye sirikal ni dhoge okuot ochiemo koro odwa ba wach. Alright. Jopiny neni. Okay. Gimo wabiro timo, wabiro deal kodi e yo mamuol wanoonge dhao. Kukelo tulo wanadiu kodu mana yo mamuol. Aya. Nyakora Mogi, an ka gi wut lwadek. Bataka Dr. Mark Matungane no ka obwonjo owinjo kaka yawut luogi go mbaka e wach mar Sava. Dr. Mark Matunga ga intiere dala maduong' ma New York e piny Amerika. Nyiswa ni to wachak gi wach mar ng'anyo. Kiseng'iyo kata kisebedo king'iyo kaka ng'anyo osebedo katimore kata e pinje maoko. Ang'o gini mowinjo bed ni samoro piny Kenya nyalo puonjore mondo samoro kit ng'anyo mo samoro wasenene pacho ka kaka obila tiyo gi kaka joma ng'anyo bende tiyo, wanyalo kete yo ma samoro kel gimoro ma sirikal wacho ni wedeya kuwuok koni, jopiny bende wacho ni sirikal wedeya kuwuok koni. Erokamano Bati, awinjo mbaka ma utwere kabisa kendo mulo kod Fred. Weche magiwacho gin weche makare kendo weche ma jopiny winjo bed ni ng'eyo kendo bedgo gi lony mamalo. Kaluwore gi wach ma timore korka weche mag ng'anyo e piny mangima kuonde duto, ng'anyo luwore ga gi gimomiyo ji ng'anyo. King'iyo piny Amerika e higni moko 2-3 manokalo, nineno kane dhano ng'anyo kaluwore gi tho mane jorotenge bet ka chalni tho e lwet polis. King'iyo wach Floyd, to korka ng'anyo no niyudo ka nitiere kuond moko ma polis telo ne jok ma dwani ong'anygo, gi luwo kod gi yore mowinjo gi luw ka en ng'anyo mamuol. To bende nineno maber, mata ado wachonu mana dieri, nineno maber ni kuond moko bende ng'anyo nobet ka ne liet matin ma gik moko bende no kethi kata mana piny Amerika. Nyocha kane Azimio chako weche mag ng'anyo, nineno South Africa ka bende ng'anyo notimore. Ng'anyo en garatiro mar jopiny. Gima timore ga ahinya en ni chuno ni nyaka ng'anyo no obed ng'anyo mamuol ma ok oketho gir ng'ato, nikech in gi ratiro kaka japiny mar mondo mi iwach pachi kaluwore gi kaka tend piny dhi mbele. Manyiso ni inyalo ng'anyo, inyalo kata mana dhi bedo e tie yath kamoro, ni beda makanyo kiaye mondo mi sirikal owinji. Inyalo kata mana dhi tichung'e e rangach moro miwacho ni ka ni maranga sirikal, adwaro ni mondo sirikal owinj gima wacho, ma in beda kanyo okia. Kata ng'ato bende nyalo wacho ni an ok abi chiemo kuom ndalo 100 nyaka sirikal tim gimo. So ng'anyo nyalo biro e yore mopogore opogore. Gima duong' ahinya ma piny mangima kuonde te iwachoga ni ng'anyo no kik bed ng'anyo ma ketho ratiro mar ng'ama chielo ma ok ng'any. Ka in ng'ama chielo ma ok ng'any, to ng'anyo no kuwinjo keth ratiro ni. To ng'anyo no bende kuwinjo kel ni chandruok ni giri moro lal kata ngima bende lali. Mano e gima iwacho gi kizungu ni en a delicate balance. Nikech mondo mi yud ni gimoro kokethore, kata mondo mi yud ni ratich ng'ama chielo kokethi, kata mondo mi yud ni nikech kidwaro mondo mi seche moko ng'any mondo jo sirikal owinji, inyalo kwayi nyalo chuni ni mondo mi bed kamoro ma inenie kata igoe koko. Migo koko no iketho ratich ng'ama chielo mok dwa winjo weche mag koko. Yes. So ng'anyo e piny mangima en gima timore, ma mano ok en gima wendo, ema ni yudo balance
ni ng'anyo ni otimore ma gimoro ok okethore kata ratich ng'ama chielo ok otimore ok okethi. Mano is the most delicate balance ma bende chando ji ahinya kata mana piny Amerika ka. Ng'anyo to en gima oyie kamoro amora mondo mi otimre. Dr. Mark Matunga, jopiny winjo wach mar server, winjo ga mulo wacho ni en ok odhi wacho ni server en chuma, en file moro mokano nonro. Server ni en ang'o? Server ni okango gini dwaro ni mondo yaw server ni ahinya to mulo gino nyono piny ni server ok yaw, ni gin gionge server. Kare server en ang'o? Japiny dwa ng'eyo ni server ni en ang'o? Adiera maduk en ni ka wadhi e ng'anyo ni wanyiso Ruto mondo yaw server. Ruto onge gi server monyalo dhi yaw. To server en kaka iwinjo Fred ne wache cha. Onyalo bedo achiel kuom kompyuta maduong' ma kompyuta duto nyaka simbi dhi tudore gi server no ka gikawo wach mwaluongo ni information kawuok kanyo. Kompyuta duto bende tero wach e server. Anyalo miyi example. Server chal kaka nyailiel. En kompyuta maduong' moloyo kompyuta duto motudore kuome. Onyalo bedo ni en kompyuta ma nitiere e kor lwasi. Onyalo kata mana bedo Amerika ka. Kompyuta no nyalo bedo ni en Amerika ka. To kompyuta mamoko mari kaka sani Nairobi, mar Fred ka en Ahero, mar ng'ama chielo ka ni South Africa, tudore gi kompyuta no e yor mbui kaluwore gi network e yor mbui. To kompyuta maduong' no en moting'o weche te. En ma kompyuta te kale. Kaka ineno sani koro ubet e studio kanyo no. Ki ioro SMS, ioro WhatsApp, kata ioro email. Wakaw ni Fred dwa oro ne Omulo email. Ko oro email gi simbe ma en godo kanyo no. To mondo mi email no ochop ne Fred ko oro email gi kompyuta men godo kanyo kata gi simbe no. Mondo mi email no ochop ne Omulo koni. Email no nyaka dhi e kompyuta machielo maduong' miluongo ni server. Ma server no kuma bro ae ko biro email ginene kompyuta mara kata isime mara Omulo koni. Gima nyaka ji bende ng'e en ni mana kaka iwinjo no wach mbele kanyo no. Nyalo bedo ni server ni en kompyuta maduong' mobedo ka IBC, office jo IBC. Ma kompyuta duto itiyo godo e weche mag yiero ne tudore kod server no, kod kompyuta no, e koro ka ogolo wach to omiyo jopiny, kaeto jopiny somo. Kompyuta moro nyalo bedo ni Mandera, ginene yiero ma Mandera. Kompyuta machielo nyalo bedo ni Mbita. Kompyuta machielo, sime machielo ng'ato nyalo bedo ni kata tablet machielo ng'ato nyalo bedo ni Mombasa. To kompyuta te nyaka tudre gi kompyuta achiel maduong' moketi ka IBC. Onyalo bedo ni en kompyuta mobedo kanyo kata en kompyuta ma obedo e piny machielo. Manyiso ni koro tudore mana gi Kenya e yor mbui. All right. To mondo mi kiseoro wach moro e kompyuta. Sorry. Kiseoro wach moro e kompyuta to modhi e server. Inyalo wacho ni inyalo ruchi. Ok nyalo ruchi. Inyalo delete kata ng'ato nyalo wacho ni agolo wachno e server. To kotim gimiluongo ni forensic audit ma en nonro matut. Gimoro amora mise ore yor mbui modhi e server ok ruchre. Nyaka timne nonro matut. To gima bende bro nyalo konyo Azimio kod Kenya Kwanza e weche mag kiani yawo server gi gik makamago. Chuno ni nyaka los team ma dhi timo gimiluongo ni forensic audit. Gima gimanyo an ok ang'eyo.
but gima gimanyo no kod tim ne forensic audit mi iwach ni nonro matut ahinya onge gima inyalo reserve mi wach ni gino no se ruchore koro onge mano en gima pod inyalo timago. All right. Inyalo tim omany kaluwore gi ma jo siasa manyo. Erokamano ahinya. Erokamano Dr. Mark Matunga. Aneno ka omulo gi okang' oting'o bar gi dichiel ke gima giwinjo wach sava ne momiyo magidwa duoko. Wach ni onge gima nyalo ruchore e sava. Okang' nyocho wacho ni jomoko biro mondo ruch gik moko e sava. Koro winjo. Okangise wuoyo koro wuo. Gima timore un wuoyo pile. Jalony Mark Matunga olero gino e yo makare. Nonro matut cha. Kendo wacho gima wasebedo kwa wacho ni ei sava kacha wan kane wayudo report mar jago oporo cha to non kwing'iyo report no to nono malong'o to wacho ni nitiere kaka ne jogi tugo gi kura, itugo gi kura, igolo koni tikito koni, ikawo ka timedo ka, itimo kama igolo piny titero malo, mane tugo mane chal ni ne tugore kacha. To gima di gol adira ayanga e gik manotimore kacha, koro gi yaw sava cha mondo none matut. To forensic audit mijo jalony Mark Matunga wacho cha biro ng'iyo ni sama ne pok wadhi e yiero no chal nade, sama ne wan e yiero no chal nade, sama ne watieko yiero no chal nade. Ta yie kode gima wacho kendo ni kati ket mana gimoro tigol footprint, yani ni tiend lweti tiend gine tiponi biro ne kacha. Momiyo winjo ka omulo gi lange oluor nikech ne ging'eyo ni kadipo nono ne gitugo gi gicha to sama koro yawe koro timone gimilo jo kisungu ni forensic audit cha to waneno tiend omulo gi ne ka to waneno tie Kamago to waneno tie Jose to waneno tie nga wabiro ng'eyo gima notimore ka diponi adiere mar Nyasaye omulo gi lange no yombo kura to gi yaw savan mondo mi wang'i to bende mogik omulo gi nyaka ng'e ni japiny nigi ratiro na chako kanyo iluongo ni right of information. Japiny nigi ratiro mar dwaro ng'eyo ni ei sava kacha ang'o amenitie. Ne giwacho ni wan wadwani mondo Ruto moyaw sava, wan ok Ruto mondo yaw sava, wang'eyo ng'ama onego bed ni yaw sava. Giwacho ni Ruto onge kifungu to wang'eyo ng'ama nigi kifungu. IEBC na chako somo no mulo pend chik namba 81 ma wacho ni weche yiero nyaka ket ayanga. Koro ka iketo ayanga to yiero ni ang'o momiyo koro sava kidwa itamori yaw tiende ni nokitimo yiero ayanga kadipo nono ni nitugo gi sava ket yiero ayanga yaw sava mondo mi wang'e ni mkati ni en mari kosa en maro, ka en mari wanaweni, ka en maro wabiro kawe to kwabidwaro ni mkate nus wano wacho ni wan joka Raila Amolo Odinga gi Martha Karua Kalonzo mkate wacha mana full. Okay. Agoero kamane Dr. Mark Matunga yudo ka en ng'ama olony kabisa kendo ng'e gi kaka gik moko ringo to kendo ng'eyo maber ni kano wadhi e Supreme Court okango gino nowacho ni nitie constituencies man gin go gi to mwakawo gi witnesses mag judiciary ubedo kacha mwambo wamiyo gi gimbe gibedo witness mwayawo ne gi sava kama ne gidwaro no okang' mane gidwaro mwang'iyo form 34A go mwayudo ni gima ne giwacho no ne en miriambo kano oseyawo ne gi sava to wanyiso gi nitie kuma jok wacho ni contract mane gindiko cha nitie kama ok ginyal chope. Tiwinjo ka Dr. Mark Matunga wacho maber niya ni sava no nyalo bedo IBC kata nyalo bedo gimiluongo ni iCloud nyalo bedo oko to wabuo ng'e ni Kenya ka jokuoge ng'eny hackers ng'eny niwinjo ni chagise wacho ni nitie hackers moko manche gikelo ncha manyo kuma gino nitie to gino wan gimo ng'e no amiyo joka contract wakia ni gino ni Venezuela wakia ni US wakia ni South Africa koro gikuo gitim assignment mar gi nikech gin gi hacker gitim assignment gikuo giring gi gini dito sava no ni kure ka en America to gitere ote mar gi America gidhi gitime kucho to gima ng'eyo ni kik blame IBC kata sava gi blame kendgi nyo ndik book moro ng'ama nchuchung ne gi iluongo ni presidential agent margi Konchari ondiko book kendo en manche en Bomas of Kenya en mancho rito kod Jakom to wacho ni kare nitie joma gin iyuko jamna president machon Uhuru Kenyatta go wadi cha yuko jamna gin gikawo gi mfuko onge gi evidence mar mano gindiko maber gindiko ondiko Konchari ondike buge wacho ni kacha daw nitie ma okango kodonjo kacha to yuko ji yukore lakini hata ng'eno ko yuko ji nikech hata en jakanu embe ne mi ento gimang'e ni chunye ler
Gideon namiye to kelo lakini joka molalgo koro gore kacha ay tinye mo miluongo ma wuotho ga gi jakom miluongo ni ngane cha Professor Mukau en wuotho giwuotho ko nyiso jakom ni kikidhi kata mane center no kikidhi mane center no onge gimidhi omo koro jakom kano seweyo center ma o gidil gadget maber gin gi blame kend gin nyiso gin gibed gi aput moro matin giloso aput gin magitimo uchunguzi monde ging'ino kango to no fail kanya nikech sani okango wacho ni wayaw kacha ni kamkati maru to wayiego kok mar mano nyiso ni kare kata jogo oporo cho gi believe kanye ne jogo oporo cho nyiso gin gi se win adagi wacho ni kare no win mkati to maru kapodi wacho ni en pod en 50-50 an gi penjo moro no mulo kapoko kango ibiro umulo kaluore gi ma Dr. Mark Matunga ma bende wan gode to aka owacho ni piny ka ji timo ng'anyo ji nyalo dhi apisi moro mar piny owacho to giwacho ni wadwa tero ywak marwa ka ang'o momiyo ka wang'iyo piny Kenya ka to chal ka gima obila temo geng'o ne joma dwa tero ywak gi ahinya mondo kik gichop kuonde mamoko ang'o matimore luoro bedo kanye kendo ing'ene ng'anyo katibo yie kendo owacho maber article 37 to section 5 be wacho ni police be nigi ratiro mar rito property ing'ene Kenya ka ntie jo maundu ntie joma ko wacho ni ji dhi ng'anyo giuso kite kacha 20-30 bob gin gi ji tingo kite ji chakorocho weche mag biashara mane gi marach mane mino polisi gore kada en ng'anyo moro me itimo US mome ji itingo placards ondiki gimoro kacha wanodwo gima kama ten gimitimo to ji rwako uniform ni neno kotime South Africa Kenya kan tin ng'amondi rwako kata mana gige jo azimio onge ji okinyal ng'eyo ni maja kuo kata chalo kaka kanisa ntie jo mabeyo ntie jo maricho lakini kano kango gini serious gi maandamano magidwa timo girwak ne jogi uniform gindik gine moko maber mondo ikto ji tinga onge police mabrogogi giwuotho dhe ndara yo mayot to jotendgi ok ne okango gin ei gari to jomoko wuotho gi tiendgi gimbe makira makalwetgi kama dingende ka sama gimakore kaka jotelo kango mako lwet jakom Kalonzo momako kacha to ji wuotho dhaka onge police mabrogo jogi koro gin gima gitimo ni gin gibedo ot kucho gimadho chai to gigo simo no nyango kata wamboi moro kamoro to ginyise ni useyudo ji koro wuoguru oko jogo go uru kabisa koro gine kagise na kochwakore kocha tukuka giwuok ot omulo koro giwuok ot ma ova koro kange mutingo omulo inisewinjo kama ipange gino omulo okay manyisi nikech ana se participate kata maandamano ingeno kango poka nene maandamano ane nasa kanigo watiagas ang'e gima timore ground koro en ng'anyo ma nyaka obed gadier niya ng'anyo kaka winjo Dr. Mark Matungo wacho ng'anyo nyaka bed gi gima udwa achieve ang'o mudwa achieve an ing'ena sepenjo ang'o ma gidwa ni gi achieve at the end of the day weche ariyo abro duoki mokwongo gik ma omulo wacho go mago propaganda na wacho ni omule mandiko ne jogi ka propaganda yes omulo wacho ka ni sava no yaw tarik pradek dwe maraboro igagana 2022 Smartmatic ondiko barua to ndiko barua kagi wacho ni gin oginyal yaw sava nikech kagi yaw gibro dhi kinyume ne wach mar ilong ni property rights margi nogi yaw to ne giwache barua kacho mulo the som niya gima ginyalo miyo jowa en logs to gi data mane gima barua no ndiko omulo giri gi barua no kendo ging'eyo onge ng'ama no yaw savo mulo propaganda werigo ter kocha Kenya kwisha namba 2 omulo wacho ni ng'anyo mwang'anyo ni wan wang'anyo nikech wadhi ketho gik moko warwak uniform mondo wamak lwetwa mondo wadhi omulo pend chik namba 37 onge kuma wacho ni mondo mi ng'any nyaka irwak uniform chiko wacho ni kidwa ng'anyo ing'anyo yo mamuol ikawo barua mandiko titere apis kumidwa tere tiwuok to jogi ni neno kwanwa wuok oko oganda wuok oko jo Kenya duto te wuok oko to wacho ni gin gidwa ng'anyo kendo gidwa dhi mondo giter barupe Harambee House IEBC PSC to gidhi kelo police Thagaland to giluoro ni okwadonji ineno gima ne Mark Matunga wacho niya ng'anyo ni no bende kiki ketho ne ng'ato ratiro ne giketho ratiro wa mar ng'anyo ka gitamo mondo kik wadhi kumoro adhi emomiyo no andiko barua kendo to wakonogi wang'ene no wacho ni wandikuru barua omulo wacho ni section 5 of Public Order Act omulo kawuono abiro puonji gigie to kik ichul fee magi manono makawuono ma bonus chiko wacho kacha ni wan gi ratiro mar ng'anyo to Public Order Act magisiko gi ni section 5 ni to chik bende wacho kocha ni chik moro mora madiponi dhi contrary gi
pend chiko wacho pend chike mitiyogo Alright. mane ratiro maduong' mawando Okay. emomiyo koro wan wakwero wan wabiro yo mayom Alright. kendo wabiro kwa mul Sawa. ok wadwa koko ok wadwa ketho gi ng'ato ok wadwa dhaw wan wadwa tero oboke mawandiko ni Harambe House Alright. IEBC Public Service Commission nekech jogi tich otamo An gi wan achiel. gi ratiro mar timo kamano kik uluor Ada penjo Dr. Mark Matunga penjo achiel moduoko gi dakika achiel ka ng'eny nikech watieko adong gi dakika achiel abro mi second pradek Dr. Mark Matunga isebedo e piny Kenya kaka isebedo e pinje maoko iparo ne e kinde ma oluongo twak machalo kod madhi nyime sani to ng'anyo bende ochako wach ni ji timo ma be iparo ni nyalo kelo olemo kata winjruok nyalo bedo mayot ka watieko dakika achiel ka ng'eny ingeni side ka side nyaka bed gi pachgi emomiyo ineno ka Fred go mulo ng'ato liet mana kien mondo mi kwe obedie to chuno ni nyaka ji bed kanyakla ma wach weche machandogi koni gi koni mano kende pani wach maduong' manyalo kelo kwe maka in gi wach moro machando chunyi to nyaka itinga tinga badi go koko ni oyo an gi wach moro chando chunya yie mondo mi winji the side machielo bende bro wacho ni ka wach ne machandi to watim kama mar mondo mi wadhi mbele mane miluongo ni national dialogue ma apani wageno ni chieng' moro nobedie mondo kwe bedie nikech sani ywaruok mantiere ni ok ber gi weche mag uchumi onge kit dongruok monyalo bedo godo onge kit kwe monyalo bedo godo Alright. chuno ni nyaka ji bed piny malosi Okay. Erokamano nyamano wach Dr. Mark Matunga omulo bedi oikore ne twak bende ji oikore ne twak adier ka watieko katika second wane oseyie ni kaka nane shida wagol gimbe gigola kosing MPs nitie ji obed piny ji owuo nikech sani gisetndiko weche mag ndiko ji wigi owil gi wach IBC mane gima ne gitimo ndalo mane omigi chance mar timo re-election ne giwere gi Chebukati sani koro gidwa wil gi wach IBC gin gimanyo gik moko manono ka chopo 2027 okango biro bedo ka kendo chako ywak atinge na nyiso gi adieri ji obed piny kendo intelligence wang'eyo nosenyiso maber ni jakom support wuoyo kaka ji wuoyo giwet keto jakom gi wich matek jakom ng'ama waluoro sano obed mos jotim loso kaka ji urocho twak omulo onge ratiro mar wuoyo lo azimio kata wuo jakom lo jakom kan ka ok onyal timo mano abro we omulo gi bas mar Bible wuok 20 Matinda pago chiko wacho ni kik ibed ja neno ma jamiriambo omule ja neno ma jamiriambo wasekono jopiny gik moko ang'wen mokwongo nengo ngima nyaka dog piny namba 2 weche mag IBC nyaka wariwre waduto te mondo wanon wachno namba 3 sava nyaka yaw matimne audit mondo wang'e ni mkati yen mar ng'a namba 4 ne wawacho ni commissioners manogol kande to giwache mag multi party makoro nina ging'iewo Kinang ging'iewo Kianga ging'iewo joka duto wan wasewacho ni weche ang'wen go emwakele mesa kendo jowa modhi tiyo go onono weche go aling mawinja wawinjo kendo warito muma to wacho marach watieko ing'ene muma no wacho ni ok ni ng'ata hata maluonga ni Nyasaye bro dhi e polo en muma mane gimbe gi wawa gi wacho Ramogi lakini awei Ramogi koro ka udonjo mochopo e wach biblos kama koro obedo matek ahinya gima ong'eyo kata gima daher mondo mi wabedi ni wayudo kaka oganda jo Kenya ni kwe obedo ka opo ni jotelo nyalo bedo mawuok kanyakla machopo e winjruok mondo dwaro mar japiny obed mano maduong' nikech mane ma katiba omiyo teko ne Ramogi de wabed gi piny manyalo dongore erokamano kuom kete ratil erokamano kuom neno twak kendo thuolo machielo bro luongo yawuot luogi mondo wago mbaka e yor adimba chieng' machielo nyinga en George Bati waromo kendo bang'e oriti masani